Hallelujah, hallelujah. Franklin, thank you for coming. Austin, Franklin, thank you for coming. Uh, Geraldine Erokamanu Kumbiro, thank you. Thank you very much. Thank you for tuning in. Yeah, this is going to be awesome. It's going to be beautiful. I really appreciate your time. I really appreciate your time. And I think that God has something for us. Monica Ching, please, would you confirm with me about the sound and the vision? Are you seeing it clearly? Is there anything that you would want me to adjust? Just do it for the savor of the gospel. Yes. Today, I will continue with my subject of forgiveness. Forgiveness. Abro de kodenyime. Ken Okelo Ken, thank you. Mar forgiveness. Adwada de kode kabisa. I just want you to tune in. Please, would you do me a favor of sharing? Pugning atobate, sambasago. Kai ti luongi jomoko be mondo wachak kanyachiel. Odhiambo ber, Patrick Omondi, erokamano. Oh, Patrick Odhiambo, thank you, my brother from Kisumu. That is Bishop, Apostle, a man of God, thank you. So, kawuono, abiro dhi nyime gi dholuocha, kaito kiny adonje mar pat mar Kisungu. Atimo magi erokamano, ayie mosni sedonje budho. Abiro timo ma kabisa kod kaka nasewacho nu chon ni anoka ni jela ma ng'ato nyaka kita ni nyaka yal ne mna gi Kisungu kata gi dholuo kende. To nyaka tim dhok go te nikech lengo na kabisa ni mondo ji owinj injili kendo nyaka ji winj injili kendo adwaro gibedi weche mabedo recorded makata kao edich to seche moko pod inyalo limo gi kendo inyalo yudo gi. An gi YouTube, nitie YouTube account jowadwa. Aneno ka nitie weche moko mwanyalo wacho tiweya weya kamano mok ng'ato tim. Akwayo ni idhi e YouTube to like go ti subscribe. Mano miyo injili medo dhi nyime. Ok lenga kamano kiginene. Namba 2, tudri gi jatich Nyasaye kosegwedhi, tudri gi jatich Nyasaye M-Pesa namba nitie. Tudri gi jatich Nyasaye M-Pesa namba igwedhi. Mano en mane wach Nyasaye. Wawe ubero joma igi rach makoponi owachne gima chalo kamano to neno ni okwechi. Kwecho to onge, en wacho gimondiki. Adwa na somo muma, adwa na dhi nyime ka somo muma, adwa somo Philemon, buk mar Philemon. Ayudo ni ji mang'eny kia kata kama Philemon nitie. To Philemon nie kind jo-Ibrania to kod Tito. Philemon nie kind jo-Ibrania gi Tito. Obedo sandwiched there. Tadwa some obor to kabe some te. Adwa somo kitabu mar Philemon. Mondo wawinjire. Awacho dadwa somo kitabu mar Philemon. En mana chapter achiel. Koro adwa somo matindo. Wasomo matindo achiel gariyo kaita chikora auchiel. Kase chikora auchiel kata dhie 20 gi 21. Muma wacho niya, an Paulo ng'at motwe mar Kristo Yesu gi owadwa Timotheo wandiko ne Philemon joherawa mawatiyogo kendo ni nyaminwa Afia gi jalweny wadwa Arkipo kendo ni kanisa machokore e odi. Kae tadhi auchiel wacho ni alamo ni mondo lalruok mari kodwa
yieni omiyi ng'eyo chuth gik mabeyo duto ma wan go e Kristo Yesu. 21 andiko ka an gi yie chuth ni inie winjo wachna kendo king'eyo ni ibiro timo kata moloyo gima sekwayo. 22 to bende ikna kar bet nikech ageno ni kuom lemou ibiro chiwanu. Wadhia doga ni chien kendo matin. 11 wacho ni yande ok okonyi to koro okonyowa an kod in bende. 12 aduokonigo to chutho aduokoni mana chunya awuon dadwaro mondo abed kode mondo okonywa kari e kindeni ma an e twech nikech wan maber to ok datim gimoro ka ok iyiego. 16 wacho niya to koro ok obedni kaka misumba bende kendo to oloyo misumba osedoko owadwa moher ma an awuon ahere to in here moloyo. 17 omiyo kikwana ni an kod in wanie achiel e yie to irwake kaka dirwaka. Apako Yesu ja-Nazareth. Adwa puonjo gima nyadhigo nyime miluongo ni weyo ne ng'ato richone, forgiveness gi kisungu. Weyo ne ng'ato richone. Weyo ne ng'ato richone iluongo ni forgiveness. Forgiveness. Mano weyo ne ng'ato richone. Nyatimo neno kawacho niya kama na ae gi kama kora gikie. Achiel kuom gik momako wa jolemo mamono ji mang'eny hobruok kata muomruok kata yudo breakthrough e lembegi en ni ji mang'eny nitie mumbe magiweyo to giluwo mumbe moko, to mumbe magiweyogi to kod weche mowachi gi wuon tich ma en Yesu gitamore ni ok gitim, kendo gineno ka wechego gin oyuma kendo mano to tek. Nitie jomosewacho kabisa ni kinda gi ng'ane to kik idonjie, kendo kinda gi ng'ane to to rapure matieke, kinda gi ng'ane to kochuno ni ng'ane nyaka walemgo e kanisa achiel ni pastor chuna gi ng'ane mana weya dinde ng'eny. Be anyalo bedo dhoda kogi kar forgiveness kata weyo ne ng'ato richone, kanye ma ji ong'e ni altars gi nie dhoudegi, kendo kanye ma yore mag dhi dinde moko yawore ne jomoko nikech gidagi kocho arwaki kabisa, kendo gidagi kogi korka forgiveness, weyo ne ng'ato richone. Tiwinjo ka ng'ato wacho niya kichuna gi ng'ane ni nyaka wawinjrego kendo nyaka wuoge ng'ane kaluwore gi gima ng'ato notimona, ni mano to ok adonjie, kendo mano wach ma ok atim, ma bende kamano en to mondo olu yo madhi miyo hobre obed gi breakthrough kaka Muma wacho, to oyudo breakthrough mana dhi e din moro to ok breakthrough mar loso kinde ma Muma wacho ni ka ng'at bedu gi kwe ji duto e Jorumi, bedu gi kwe gi ji duto kod ng'ato gi ng'ato, ma ka ng'ato onge go to onge neno wang' Nyasaye, mano ji odagi ni ji ok chopie. People are trying their best level never to agree and forgive each other. And in fact, instead of getting a breakthrough towards God, they get a breakthrough to encounter or to encroach other religious groups or denominations. Mano en gima timore e ngima, to weyo richo manie kind ng'ato gi ng'ato en Muma. Yesu wacho niya, dho Yesu ni ka ng'ato dwa tero misango de kar tero misango, odwa chiwo mare, odwa no chiwo mare, to nyaka owinjire gi ng'ato miluongo ni jasike. To kowinjire gi jasike kapok oketo chiwo ne cha modhi e nyim Nyasaye, mohobore e nyim Nyasaye, ni to weyo chiwo neno kanyo, to odhi owinjore gi jalcha, to oduogo to kawo chiwo neno. Nitie wuoth ma ng'ato nyalo chano gi chunye,
iwinja nige samoro ng'amo chwanyi ni Nairobi to in idak Mombasa, or idak Garissa, or ng'at machielo dak Zanzibar, Tanzania, kata dak Loka America. Ere kaka dang iwe chiwo ka tidhi idhi gi chunyi inyalo wuoyo. Nitie kuonde migoye sime to chuny mineno no en capital city mane nitiere nyaka networking otimore marach e chuny nyalo wuok mana kaka ineno e chunyi ringo gotieno mine kileko ka in India to kare in mathurwa ka e kaka ng'ato nyalo bedo gi chunye piny mowach weche ma chune makae to Nyasaye kowinje to wene gima ne ni kinde gi ng'ato. We adonjie ndiko masomo Philemon en buk manondiki, barua manondiki Paulo ndike kani e jela. Sama Paulo ni e jela chal gi gima ne ojahiga 59 kata 58 kata 56 kawuono winjo godhiambo ni ka jomoko wacho jomoko waluongo ni jomoko ni joma johiga 58 ni ok dhi e kanisa ni kia timore kia nade mago to weche moko abe donje ng'ato to pok aromo higa 58 kia 50 to mago to weche moko abe donje nikech nitie kaka Nyasaye tiyo kod jogene. Apako Yesu ka Nazareth nikech Nyasaye ma wuon loch, Nyasaye ma wuon tich, Nyasaye ma wuon loch, Nyasaye ma wuon tich moketo ji e piny ka. Nitie muya moketo kuomgi, muya donge hike kendo nitiere kaka uritogi ok kanisa chiro to ji use wawuo kanyo matin chiro to ji use nyaka jodongo moti mitero gi wheelchair to bedo kanyo nyaka jokwecho matuo already matiendegi ominore nitie dho chiro nyaka dho bank ni mano to onge tuo to kor ka kanisa to nitie joma negi hikegi. Apako Yesu. Koro wacho ni Philemon ne barua ma Paulo nondiko kani e jela. Odhi e jela kacha to romo gi injili bar Yesu ka Paulo yalo to Paulo ka yalo injili ni to ndiko ni Philemon ok ne nie jela. Ng'ama ne nie jela niluongo ni Onesimus ne jakuo mane tiyo ne Philemon. Kane jakuo mane tiyo ne Philemon to nitie gik manotimo ne Philemon matache to nokwalo gigi to ringo to dhigo to kae to wate make kwagi kama noyale to kata kamano Onesimus ka Paulo se yalo ne to timo ne Paulo neno. Otimo ne Paulo neno gimomiyo en kanyo, gimomiyo tweye to kata kamano norito Paulo maber kod warruok manoyudo. Warruok to nengone tek jowadwa. Warruok to ka ng'ato yudo warruok kata yudo me jela. Apako Yesu. Kata yudo mana warruok e jela. Warruok ok ochuno ni yude kama chalo nade. Kami yude no to chako mana nyuolo lembene. Kami yude warruok to chako mana nyuolo. Omiyo Onesimus no chako nyuolo lembe mag warruok. Ma Paulo koro sako gik midwa gonye to joka noyie ne Paulo ni onyalo bedo kanyo kata onyalo dhi. Koro Paulo ndiko barua ne Philemon ne ni kod chiege. Iwinjo maniluongo ni Afia to kod wuodgi maniluongo ni Arkipo ne en jayalo mowadgi Paulo ok nowadgi kuom riwruok to jayalo mar injili. Koro Arkipo ne wuod Afia manonyuolo kod Philemon. Koro ndikone okone niya iwinjo Philemon gi kanisa manie odi kanisa kanyo ma ibireno kanisa do nie odu to kanisa malich o kanisa man nyaka jakuone nitie. Andiko ni an Paulo mesomba Paulo ponda Yesu ok misumba ma ok nyombo to Paulo ponda ng'at ma Nyasaye koero to tiyogo kako tiyogo kata luonge go tiyo. Misumba en ng'ami yoro kako chwe yore ka chieng' rieny yore gima temo mondo wuoye kaketo ni misingi no en weyo ne ng'ato ni ji mang'eny kawuono ahinya kansa momako od Nyasaye ni ji mang'eny ok wene ji richogi. Ok giwe gidagi kabisa ka joma nie rank mar bisop kod joyalo kaachiel kod jower ng'ata matie alta jogo richo moloyo joma nie kiriji kucho. Ineno ka jawer ma ok winjre gi jawer ma, jayalo ma ok winjre gi jayalo ma, bisop ma ok winjre gi to bedie ng'ama nobaro din ng'ato
mano gi jomoko ma wang'e tek ma kao net mar manyo rech to dhi oyawe chiro kar tero net e nam mondo mak go gige nam miluongo ni rech kanyo ting'o rech pala papla mbuta gi rech duto iyudo mana nam to en ochako nodwaro mbuta to dware mana e chiro rech ma ng'ato osekelo ma Petro gi nosekelo kata Yesu kane dwaro pesa e rech nokone ni dhiyo e nam idiro low to mokwongo maki nokong'e ni mane iel dande kawuono nitiere joma tamore wene ji richo gigo gitemo mondo giyaw dande rech e chiro rech mosewang' rech mosethol giyaw dande rech ne e chiro mondo giyudie gik moko gibiyo members magibi to chunygi rach kendo ne kanisa kata kiyudo kanisa ma ji tuore ahinya en kanisa manochaki gi fitina ma onge joma nene wang' Nyasaye nikech nokete misingi mar kuodhruok nokete misingi mar ayany nokete misingi mar sigia apako Yesu ka Nyasaye koro jasigu ero kama apostol jasigu keto chunji giwuotho minyalo yudo ka jomoko nie e kanisa achiel lemo kabilo ni east achiel luongo ni kabilo ni west to ng'ato east eno dhi west koro robo gi ja west ja east gi ja west robo stage kama nego giidhe gari ok gimosre gima ne gilaro samoro sadaka agoyo kamano ni geche wan sama koro gibiro laro sadaka to obiro yaro Yesu nyal ng'enga ajabu ja teko sama koro apia machi ng'at miluongo ni Filimon ma jamoko jatajiri kendo ne joma yudo ni richo kabisa gin teche ma Nyasaye omiyo pesa to omiyo gi telo be mondo girit go ji jasigu ologi kabisa kiyude ko jatelo to kendo en gi pesa kiyude otero nyarombo ne kata nyarombo tero bishop e court kata bishop tero nyarombo e court kanyo dagi ni jotich Nyasaye moko kuo siguri kuome kendo wacho niya kama ni osiepwa kodi wachwa gi ng'ane tiwinjo ko wacho ni kanyo to ging'e kisungu ni the law will take its course justice must be done kendo kanyo gipar ni gima giting'e lwetgi miluongo ni muma ni mane moting'o justice kendo kanye moting'o the law kendo kanye moting'o constitution kendo kanyo Paulo wacho niya to ujoma ukare kindu kanyo onge joma riek kindu kanyo onge tabao kuriek ni tango momiyo jomoko kawo jomoko to tere kot okawach niya kata okagoyi ni ang'e wach moro tawacho mana muma awacho niya e kind ng'amo war gi ng'amo war adieri mar warruok modong' kende ni ng'amo war ok onego ter nyawadgi e kot kendo kata kawache no matek in Mombasa luong jowadu ming'e modak Kisumo luong jowadu ming'e modak Garissa luong jowadu ming'e modak Nairobi gonegi kata sime gawa gi ng'ane nikech ibiro kelo sigu e kindi gi ng'ato mabiro miyi midekre ibiro tuori nikech chuny ma ok we richo mano chuny moting'o takataka oting'o gik maricho guogi motho Nyasaye wacho ni oting'o guogi motho gi gik ma ok nyalre madung' to muma to ting'e lwete muma moting'o weche mayawo chuny ji koro apia kod chwore miluongo ni Filimon to gi wuodgi mar Kipo Paulo konogi niya adwaro mondo ayie mondo achiwra e nyim wachni achiwra. I want to release myself. I want to release my bowels as if I've released my bowels. Gibilo ne weyo richo chopi ichalo ng'ama kao kar ng'ato mondo wene ng'ato e yo mayot we mona nyisi kanyo mondo wene ng'ato e yo mayot ka wuoche ng'ancha irwaki mineni imbe in dhano inyalo koso ne ng'ato nitie kosa Yesu bang fitina nitie kosa mochako no emomiyo Yesu nodino kanyo kabisa ng'ato dhi kuom penje niya ng'ato nyalo koso nadidi ni ng'ato nyalo koso ni debiriyo nyade pirabiriyo odino flat
ni di birinya di prabirio okoso tidhi yogai ine midhi ng'amo kosne ema dhi kwang'wono mae kama Yesu ka Jehova odhiera owacho ni in mokosni no you go to your offender, not your offender to comes to you. Wherever you are offended, wherever somebody cross your road or stamp on your feet, ineme de ti uoyo kode. Winjie kaka gino iso negative. Ibiro wacho ni no. Amara misinterpret gino kinyalore. Gik ma ok nyalore go. Ema bedo ni manyalore nyingi Yesu ema tero ji e polo. To manyalore gi dhano ni to ka Nyasaye to ok nyalore. Onge kami dhi yego akweri. Duonge pak giloyo dog Yesu. Koro Paulo ndiko okone ni I have released my bowels. Away agona chunya iya kukuna kaka dwa oro nyathini kuomi kirwake kwan ni ane merwaka to kani tiego wimore kidu kode kwan na biro chuli ndike wiya to kano koso ni nikech nitie bende jomoko ndiko to duonde gi rach o masikini to je uri oko nyalo wacho ni pole makata min gi mano nyuole ni oko gone ni mos kata wuon gi mano nyuole ni oko gone ni mos kata chwore monyuome ok en dhako makata koso ni kata gombe wach moro machalo sabun mabiro luoko chunyi ni to nyako kikwaya kata ng'wono mipuonje ni kwaya kata ng'wono mae kakidak koda okoni kwayo kata ka kwayo ng'wono te kwayo ng'wono ka Nyasaye osebedo Nyasaye kindu gi ng'ano wamiyi story moro wang' moro nadak gi nyathi moro no nyako moro ma opong' to nyako ni kijana moro ne luwo bang'e to ka kijana luwo bang'e ta po ne ging'e sama bire ot to kogikra sama koro sana ma bire ot ochopo to ne gikia ni kora dhi duogo to ka donjo ni ayudo gi ka gigo mbaka e oda to kano lando moro mar rieyo nyithindo to ka koro jana tariyore kora koro mara bel piny mos idhi kanye nyako koro tete ni ging'e dhi duogo kare sa gi oromo mar Lavidovi Talks koro ni bel piny bataka koro ng'nia uni jela koro kubede koma beru piny mondi nyisa ni ang'o momiyo ringo idwa wuok nao to koka donjo koro bas koro ng'aduru ni del dwa chamore ka to ka nyathini nobedo piny nakaora maketora e kiwango ne winjo ma chako penjora niya an parent I have boys and girls. Kuru wapi manania mane my boy. Mangato dwa keto dwa rodho. Kae meno temo mano respond to the law of nature. Makuru idwa rodhi. Aneno my boy, aneno my girl. Ta kuru no mera chunga ne malo. Kakuru neno malich. Akuri niya aweni to winjo kiki chaki bedgi wang teko bilano. Nyathino no hero lemu manyathino Nyasaye no konya kata puro lemu kana nyaka sani akia taro wacho ni niya kidwa wene ng'ato kauri mondi bedie position mar ng'ato kata ka ng'ato no li pesa to tamore chuli kata ka ng'ato no yanyi kawe beta no chune mondo jako giki ayanyi kata mondo chai bilano kata mondo riembi bilano koso kata to in ka in position mareno de temo nango omiyo kitimo kamane biro yoro result ibiro konyo ng'ato kata ne okidwa konye mane kaka Paulo nobedo go nesmas oneno ka nyathini dwaro kony oneno future mar nyathini kendo kone niya nyathino ka dine dwacha ne an gi teko mar tamruok mondo kik obi nikech aseneno ka en is a material in the ministry, is a material in the kingdom. No kowinjore release ta release mondo idhi nene gi wang'i mondo imbe chaki ne ber gi gik mawarruok nyalo timo ne ng'ato omiyo kwana e wiye awacho niya weyo ne ng'ato en gima muhimu weyo ne ng'ato en muhimu nikech jamirima ondikie Jo-Ibrania ondiki kawacho nang'o ni kik uyie mondo the root of bitterness which will eventually spring forth and defiles many. Tireni ng'ama ok wene ji richogi gima wuokie iye mogwedhogo nyaka joma winje en mirima to mirima cha
najisi mana joma winje miremano najisi ne nyithindo miremano kede file akeni machati luongo dango gidholuo odi file mana nyithindo odi file mana joma winje odi file kono to joma nyithindo ma joma mirema ko pidho ji to pidho mana ji joma mirema to gina joma kwene ngato richo ne adieri mar Nyasaye manitie adware mondo alem kodi kasa pokoromo mondo wabwa continue tadwani mondo winja e weche moko matin ka matin kabisa nito in didi mi wene pasta ni didi mi wene rombe ni nigi rombe masani gin rombe mawangi te minyalo lemo goto nitie richo moko moki wenegi gikuodhi lemo korgi to gikuodhi ging'e gik moko ing'e kuomgi dwani wenegi rombe go wangi rombe molemo go sani wangi tek iwinjo wachno nyaki puonjri weyone ng'ato richone puonjri weyone ng'ato richone yes awacho niya ni bed ng'ato mondo yud